Koromogi wamedo dhi nyime gi weche mamoko bende. Jodongo e kaunti ma Homa Bay oriwore kod jowetegi mamoko e gwenge mamoko mar dhialo odiechieng' mar jodongo e piny mangima, kama gigole kwayo ne sirikal mondo oyie omedi omenda ma imiyo jodongo ma hikgi oniang' dwe ka dwe. Kaka Ali Abich lero, jodongogo wacho ni omenda ma sani giyudo tin kendo ok kony jodongo ma osebedo ka yude. Dwe mar 10 higa ka higa, piny ngima ingo odiechieng' jodongo ka ing'iyo pek ma jodongo osebedo ka kalo e ngimagi kod okenge ma opogore ma sirikal osebedo ka keto mar konyo e bero ngima jodongo. E nyasino ma higani, jodongo ahinya to mawuok e kar bura ma Karachuonyo ne oyuoro e lap mar nyisruok ma Kendu Bay mar dhialo odiechiengegi. Achiel kuom chenro ma piny owacho nigo mar bero ngima jodongo ma hikgi oniang' e pacho ka en chudo mar 2,000 mimiyogi dwe ka dwe. Omenda ma bende jodongo mano oyuoro e kinde nyasino ywak ni tin kendo gitiyo gi pesa mathoth e yor wuoth ka gidhi e bengi ka gidwaro ni mondo sirikal omedgi omenda no. Nitie ber mwaseneno ma ok wanyal dagi kendo osekonyowa mang'eny. Mak mana ni ywak ma wan godo ni jodongo ama boyo ahinya, moko ana Kokoth Uma, moko amana mabor ka Nyaluo iye kabiro Kindu mondo many pesa magin wang'o 2,000 ni tin ka gikawe to moro itundo mana gi siling 1,000 kende. Wakwayo gi muolo ni ka sirikal oyie omedwa pesa ni obede kata mana 5,000 okony jodongo. Tin mokwane konyalo konyowa e yo maler nikech en siling 2,000 ni kigole samani kadhi agole Yugis. Koro Yugis kidhi kode kiduogo en siling 100 gi 1,600 ema dong'ni. Koro ok onyal konyowa e yore duto mantiere. Bende sitima bende waonge go wan wa mudho makata ide yadeya. Jodongo bende ywak e chenro mag thieth ma giwacho ni giyudo e yo mowinjore nikech omenda mamoko kuom giyudo dwe ka dwe tin mok nyal kawo ting' mar thiedhogi. Gidwaro ni mondo sirikal okaw ting' mar chulo ne jodongo omenda mag thieth ka okalo e okumba manyien mar thieth manochako tich e pacho ka mondo jodongo matuore oyud fuong'ruok. To samoro jodongo gi wuone nyikwayo moko odak godo ma wuonegi kata minegi be nosetho. Koro magi duto ting' gi bet e wi jodongo gi. Koro ka en siling 2,000 kadi cha bende idwa ni mondo igole pesa moro matin mondo idhi ichul mondo ka chieng' moro iyud thieth kionge pesa ok inyal dhi osiptal mathiedhi. Omiyo wawacho ni gimiye jodongo mok nyal, nitie moko mok nyal ma kata biro ka ginyal biro mondo omigi kad ma koro ji donje mar shani mondo sirikal ochulnegi. Jo mang'eny thagore kabisa kuom tuoche mopogore to osiptende nok kendo wala osiptende mabor ka kwes Karachuonyo nyaka Gendia ka walo to mani mondo mayudi. Apisas mag piny owacho mano yuoro e kinde nyasino ne ok ni sirikal osebedo ka temo mar bero ngima jodongo e pacho ka. Moloyo to weche mag ywago ahinya gin weche mag thieth. Giwacho ni they cannot walk long distances, ok ginyal wuotho mabor mondo gichope facilities. Koro county government ogero health centers. Watemo mondo waketgi machiegni as possible. Kendo county government temo mondo los yore mondo kata minewa madongo gi kwerewa madongo gi kada dhi hospital to ginyalo chopo mapiyo piyo. In Kindu you don't have any bank, so we rely on Yugis and Homa Bay. So we advise those our beneficiaries to register with the banks that have local agencies so that they don't need to go all the way to Oyugis or Homa Bay for the service. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.